18 kende kano chamo uma no ringo modhi e piny Homa Bay mowuoyo kod ji. Mano bang' ka jalupne bende nosodhi Kisumu mondo wuo gi Luo. Omiyo dwa nonyis joluo ni gini kikel pogruok. To ne piem oserumo, ene mana oloye piemni kaka president mar Kenya. Joluo be mondo kamoro amora ma gintie ging'e ni giduto te gichulo ushuru. Bende ne gijiwo jotelo moyier mawuok e gwenge mag Nyanza mondo ket dwaro mag jopiny nyime kendo tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ok ber ka jatelo leo ne head of state kuma head of state nitie ni ok odhiye mondo okwa kata gimoro achiel monyalo kwayo. Mano ne makosa maduong' ageno ni ok gibi nuoyo gima ne gitimono. Pap onge kun. Telo sebedo wabedo mos mondo pinywa mondo odongre. Onge gima walaro kendo. Tuna ganga ya mbele. Onge gima laro kendo dongruok emaduong' e piny ka. Oganda Luo ikwayo mondo wigi owil kod weche mag yiero maduong' mokalo kendo siro lwedo jatend piny Dr. William Ruto kaka yo mar neno ni gwenge mag Luo Nyanza yudo dongruok mana kaka gwenge masiro lwedo piny owacho. Chris Oino, Ramogi TV, Nairobi. Manya kwa Ramogi juanga chenro mabende Chris Owino nodhi e nyoro bende mabiro bedo kwatu waki okinyi makawuono chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Okinyi makawuono adhi bedo koda wendo mano matino gindo mabende en achiel kuom jakanyo mano mawuok e kanyakla mar jolony e kinda oganda Luo. Kopogore gi mano ni od bura mamalo ikore mar chako chenro mar piedho ji ma owal ne lemo mag jogoro mongirore e migepe ma opogore. Od bura no chano ni dhi dayo dho jogo kochakore tarik 14 nyaka tarik 18 mar dweni. Mabang speaker Moses Wetangula yudo listino kowuok kuom jatend Kenya. Matimore ka riwruok mar okinde mapachoka LSK to osegolo no ma otim gi jatend Kenya. LSK wacho ni chenro no okoluore gi dwaro mar chik. Jakom mar LSK Eric Theuri wacho ni nitiere koda ka nyinge ji moko manie listino kata doko ni ne ok gichwalo kwayo margi. Ng'ur bende wuok ni listino okonywando kwan mag dwarore mano mar joma mine kod joma chuo to dwaro mar timo gwelo ma ok odewo gwenge. Manakamanya kwa Ramogi juang kopogore gi wach makamano yina mar mondo mi atieri nyaka e county ma Homa Bay. Kama piny owacho mamalo kokalo e bad migawo ma ochung' ne chenro mag gedo mag ute ikore ne chako gedo mag udi maromo 400 manengo gi oyueyo e boma ma Homa Bay. Gedo no winjore ochakre e giko dweni mano mar dwe mar 11 kendo geno ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kayuorore. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jakom board no manongene Gituku ne oketo girimiti e wi gedo no. Gituku wacho ni gidhi gero ute manyangafu ne dak mar oganda kendo idhi tieki gedo maggi e kinde ma owinjore. To this end, it is imperative that we work together as a team and synergize our efforts so as to ensure that we deliver the best possible housing project. We must ensure that the final product is a masterpiece that can be used as a reference across this country. The first one will begin with 110 units being done under Sector A. With the first 110 houses, the groundbreaking will happen later this month, and that is what I think the chairman and the MD have both said. His Excellency the President will be coming to launch. I want to call upon local residents to start preparing to raise bids to buy these houses. These houses will be bought by ourselves. Nyakoro mgajonko wuke weche matimore county ma Homa Bay atieri nyaka e county ma Siaya. Kama yudo ni kaka yor kedo kod midhiero mar kech ma okwako gwenge mapachoka. Piny owacho ma Siaya kokale tudruok gi bengi mano mar piny ngima koro chwalo chenro mar nyago chiemo. Yo mabende geto tiego jopur kendo miyo gi konyruok e weche mag pur. Simfro Sokinda gi mathoth. E kindeni mathoth gwenge pachoka yuago midhiero ma oro kelonegi. Mbaka opogore kaunti ma Siaya. Kama nyanya opugno, alode ler, jamni dendgi pichni,
Magi kata obedo ni koth pok ochwe gwengegi kuom thuolo malach. Piny owacho mar Siaya riwruok kod bengi maduong' e piny ngima e chenro motisi ni Project Kenya Climate Smart Agriculture Project dhi nyime kod tiego kendo siro jopur e wi yore manyasani mag pur. Project ni bedo funded sana gi jo World Bank and tich maduong' ma ing'iyo kaka jo Siaya nyalo duoko lokruok mar lwasi marach piny. Giseyudo kwan madhi milion 61,000 ma mae nyiso ni ka gimedo puro, ka gitiyo gi irrigation kata yore manyasani mar yudo pi ma ok girito mana koth, ginyalo medo nyago chiemo. Achiedh nade mar pi koro nenore ni nyalo biro rumo kaluwore gi chenro ni. Wasebedo gi chandruok kaka joma mine ka wachungo tieno ka wadhi dwaro pi mondo nyithindwa oyud konyruok. Iyudo ni kata nyithindo ok nyal somo e yo makare nikech nyithindwa gieki kar mondo gidhi skul to nyaka nyathi wang' mond ka dhi dwaro pi. To magieki duto te waneno ni gimotimore ni ka Nyasaye okelo koth wantiere gi yie ni koro kaka jokobong' wadhi bedo gi kwe makende. Chenro mar KSAP okunyo yawo makonyo jodak gi pi maler mar pur kod tiyo godo e udi. Chenro ni geno kunyo yawo chiko manengone en milion 8.7 yawo ka yawo e gwenge mag Bondo, Rarieda kaachiel kod Ugunja. 4 kuomgi oserumo kendo tiyo, gi sani nitie 5 mapod ikunyo. To gima program ni osekonyowa timo en puonjo jopur yore ma inyalo tigo, waluongo ni irrigation, gigolo pi e yewnigi kendo gipuro go chiemo e alwora mar yewnigi. Coordinator mar chenro ni Willy Satiang wacho ni chenro ni biro neno ni Siaya ni kod chiemo moromo kendo jopur tiyo kod lony manyasani kinde duto. Gin bende kwa support gi to gitiyo gi pesa ni mondo ginyiew go inputs manyalo konyo gi magitiyo go e puothe, to inputs gi wa make sure ni ginyiew quality mabeyo e nengo maber nikech ginyiew gi as a group. Koro this inputs osebedo ka konyo gi mang'eny groups osebedo ka goyo hala gi gik ma giseyudo ka giyudo e puodho. Oganda modak Siaya kod jopur e gwenge go orwako ahinya chenro ni kendo gisetiyo kode malach e kelo lokruok e ngimagi kendo kelo lokruok e alwora margi. To gisani wan maber, wanyalo golo alot, wanyalo golo nyanya maler, kendo jogweng' gi nyithiwa nyalo chiemo maber, ginyalo biro giyudo amali kae gikonyorego, to chiro be wan go machiegni mana Bondo waka. Tieng'enye Kenya at least wanyalo go pi gikwa ng'ich, wanyalo harvest makwa ng'iyo koth, kila kitu ni sawa. Kata bedo ni chenro ni dhi nyime yo makare kendo ngima oganda lokore, jopur koro ywak ni chiro mag mwandugi dhi ka bedo manok kendo gikwayo oganda mondo nyiew mwandugi. Mana kamanya kwa RAMOGI mago lupot mabede no chinwa kanyo koda Simfros Okinda mano kotendre koda nyago chiemo e county ma Siaya. Gi report mar Simfros Okinda bende makelo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono. Par nyalo tudri kod wachiel kachiel kwa RAMOGI mbui mar Facebook wantiere chiel kachiel mino RAMOGI TV, Twitter bende yudo wakanyo, bende mbui lai marwa mar ote machuoka redeka uchiel nono nyalo bedo ni yoronwa ote mar sumonwa paro mabende wantiere godo duchi makawuono. Mbui mar Facebook aneno kamoko kuomu bende oseyuoro George Oginga, Musa Jero, Afail Kasuda bende ni kanyo kanyakla koda Barak Ndama wuod Kademi wacho ni wan kanyakla. Kokumanya kwa RAMOGI kanyo yena mar mondo miaka wiyo matena. Mabiro en nonro mar gazet kod nyawadwa Cleophas Oluoch kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time.
I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Koringeni kiny gokinyi. Yath mineno ni ema bro miye. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli. Watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Ramogi Juang koro wasiduogo kar kae machiegni chenro ma sani ma koro wadhi go nyime gazet odiochieng' ma kawuono ma inoro ma gazet nyinga en Cleophas Oluoch. Yudowa kachiel e Facebook, Twitter kachiel kod Instagram mar Ramogi TV. Yudowa bende Citizen Digital app, yudowa kidieno mar Live TV, yudowa kacha Ramogi TV kama wantiere kar kae. To kaka pile ma en kidienyo ma wapuonjore kendo wanono gigo matimore kuonde mopogore opogore to moloyo mago matimore e piny Kenya. Ka bende wadamana nono ni gik mage ma waluwo kendo omi pek e gazet odiochieng' ma kawuono. To motelo mano en mondo wakoni ni antiere kod jafwambo wadwa mano ma wantiere go kar kae mano Eric Okeo Kizito machiegni. Erokamano Cleophas Oluoch. Chieo nade? Wachieo makare kendo waduoko erokamano ne Nyasaye. Aneno ka Nyasaye no choro lwete oyawo fridge mag polo. Nyidho koro nenre dalili mar koth neno koro kwayo no med yawe mondo koth ochwe moromo e piny mangima mondo wayud konyruok. Wiko bedo mabor ahinya are nyo wabed kodi nyaka sani gigo momori bambe ni neno e juma makoro watieko kawuono chieng' Tich Abich ni mar wadonjo e weekend wadhi bedo mabor matin momori moko mori bende weche thoth nikech nwaneno gigo manotimre joge ouro osiepege bende koro nwaneno ka weche koro ni kanyo dwa timnegi nonro magi bende koro mago ma bende koro nyaka timre atima nikech wacho ni ntiere mago manotimre ma koro nyaka nona ogai mar ODM bende nyowuoyo ebe nyowacho weche buora ka tendegi mag nonro mitime wi nek ma oyae kod mago ma omako ushuru ma omako piny Kenya ma koro jatend piny Kenya William Ruto dwa mondo mi omede dhano med gole koro mago bende weche manywaneno komako pinywa mar Kenya. Koro Ramogi Juang ma koro dara gimana koro kar ka mokwongo wachaki gazet mar The Standard kama bende weche mathoth omipe kar kanyo. Gazet mar The Standard itemo kwongo kanyo mana mondo mi wami picha ni gik mage mantiere kanyo ka irango iwacho kanyo ni nyorne odiochieng' moro marach ahinya ne osiepe uru jogo mani chiegni kode mano moting'o jalup jakom mar ODM mano ma National Vice Chair mano David Murathe kachiel kod jaod bura machon Masirise bende neno kanyo mano ineno Cyrus Jirongo mano kama intiere kanyo ka irango gigo duto ma osebedo kanyo kaluwe nyaka sani gik mage ma inyalo wacho mano ma mipe kanyo wacho ni odiochieng' marach mane nyoro ka koro luongi kanyo e duolno mar deal kata marango wacho weche go mag mibadhi
ma pacho kamano mipe kanyo. Ongwae bende koro wuok e duond bura mar ODM mano kogwetao kamachielo. Ongera bende, Janet Ongera bende wuok kacha. Ipenjo kanyo ni bende boma ma Eldoret osechopo e rang'iny mar bedo boma maduong' kata city. Dola bende koro ntiere kar kanyo, wacho ni dola bende koro wach ni medo kelo mana chochni mathoth e weche mag ohala. Kiwacho ni oganda jo Kenya bende koro ikore mar dhi rakore ng'wech madhi timore pinyno mar Amerika, madhi timore boma ma New York. Gazet ma iye bende nitie mano mar The Pulse, mano nitiere gigo ma omi peke iye kanyo bende. Jothum kachiel koda jogo ma sulwegi oserieny e sekta mopogore opogore tanya mago mag thum bende pachgi ntiere kar kacha, gi jogo bende matimo nyisruok kod mago mag dusruok e weche mopogore opogore. Kachiel koda e weche mamoko bende mirango kanyo ni senators ma pacho ka en ang'o miyo ok gimor kod od burano mano mar National Assembly. Ot mane man malo nyaka sani bende ing'eye. Mago duto iyudo kar kae. Kaka machielo bende anyuola moro yudo pogruok ka otenore koda iwacho ni fuonni mag del moko me korida gol mar ng'ato. Ipenjo ni karo onego gol gi oter gi kanye. Pogruok ma kamano ni kanye gazet mar The Standard. To mokwongo wachako gi weche ma omi peke it gazet mar 4 ite mar 6 mano gazet mar The Standard, 6 kod mano mar 7 kod 8 mane kama wada chako ka irango weche giduto mantie. Wadoge weche mag Saudi Arabia kama bende koro gintiere mana anyuola ma koro pogore kata onego bed ni golo ringre wacho fuoni mag dende onego bed ni ichiwo yo machalo nade. Ite mar 4 iwacho ka ni koro ibiro man jogo mano osebedo ka chocho. Iwacho ni gin ratich oganda koso jogo mano miyo oganda moko lal. Nyaka sani wang'e obila ochiko momaki mano mane ntiere bad kwach kich mano mar Special Service Unit mano mane ntiere gwenge ma Nairobi ka, kendo jopiny India 2 moko bende nolal. E yiru koro wacho ni sani koro kinde ochopo ma koro jogi idhine gi nyaka mano moting'o nyaka mane jatend DCI mano jatend kwach kich ma pacho ka George Kinoti. Cleophas Luoch ma en wach ma koro twerre ahinya. Nicho chakre chien kanyo kendo odhi waneno komedo bedo mokuot nikech iwacho kanyo ni kweth mancho kethi bade mar okwach kich. Iwacho ni negitimo nek ma oyaye makagi kacha, nek mane timre ma ok oyang makare. Mantie jogo ma jo India, raia mag India manitie piny Kenya ka mano biro mar mondo mi okony jatend piny Kenya William Ruto goyo campaign mare mano dwaro go kom telo. Koro wacho ni negilal. Koro lal gi kod jo Kenya moko bende moselal ma moko ringre gi ni yude aora mayala kod kuonde moko kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho mar mondo mi otim nonro ne apisas gi. To koro nonro ni kako dhi nitie weche machier ka weche mawuoka iyudo ka ni Cleophas Oluoch ka koro iwacho ni siasa donje ni temo mar mondo mi okete jatend okwach kich machon Kinoti wach ni kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wach ni weche mag siasa donjo kama kalure kod lawyer mar okil mar jogo mochung' ne apisas gi Danson Omari wacho ni koro siasa modonje wach ni. Cleophas wach ni bende koro iwacho kanyo ni tude idwano tem mar mondo mi oket Kinoti wach ni jatend piny Kenya machon ni gine mane gi ng'e weche gi. Cleophas Raila Amolo Odinga benyo utumo wach ni kowacho ni weche makamagi mondo mi koro time yo makare ni gi luoro ngima mar dhano ni to kitimo nonro weche makamagi to tim gi e yo maber kiluwo chike, ok ni weche mag siasa kigeto godo jogo mane otelo ne duol mane rito oganda. Kamachielo kanyo koro mwege jwang' mano kalure gi jogo ma jomin buche mano ma do ma pacho kae kotele kanyo kod